Tenderruok Jodolo ma Nyanza kwa jotelo mag Afrika mondo tii makare kod mwandu mayudre pinje Afrika e tieko chandruoge mokwako pinjego. Agilose kanisa mar Power of Jesus Around the World e boma Kisumu. Gilero ne pinje Afrika nyaka makre kanyakla kendo reso oganda e Afrika. Gikoni okang' mar jatend piny Amerika Donald Trump chungo kony ne pinje maoko winjo bed puonj ne jotend Afrika mondo kik giket geno kuom kony mawuok e pinje maoko. Jodologo bende oketo hokoni gilamo ne Raila mondo oyud komb mar tend kuku mar AUC. Jo Afrika dwaro ni mondo oriwre mondo gibed gimoro achiel nikech Donald Trump nyalo bedo kod ratiro mar rito pinye kake odwaro, to wan jo Afrika nyaka wariwre mondo mwandu manade ma wan godo waketi kumoro achiel kendo watigo e yo maber. Donald Trump odhi orita pia ahinya, ok nyori ni orit piyo. Omiyo jotura gi thuolo kata 6 months kata 1 year kapok o cancel o support mokelo ne pinje mag Afrika. To kamedo bende ni jaduong' Raila Odinga kokawo chair mar African Union en gi coordination mapek kendo sama obedo kanyo dhi kelo konyruok ne pinje mag Afrika mang'eny nikech odhi touch lives mag ji mopogore opogore. Omiyo walamo Nyasaye mondo Nyasaye oyud gini mondo obed chair mar African Union.